Aput mochung neno ni okete tim report mar NADCO bedo kod romo kod jodak e kaunti ma Taita Taveta mar kawo pachgi. Jakom mar aput no Laktar Agnes Zani owacho ni jodak ma Taita Taveta dwaro mondo joma ne ohinyore e ng'anyo mag rowere ma pacho ka ochul gi sirikal, ka bende okwayo ni ochwal chal mar mondo mibadhi kaachiel kod rakruok gi weche machal kod mago tim kendo ng'awe rang'iny mamalo e pacho ka. Bende onyiso jodak ma kono ni chenro duto gibiro keto kare mar neno ni alwora mar kar rito le mar bunge bende oyudo ber. Mambo tofauti tofauti haswa kuhusu pale ambapo wanaona 10 point agenda ilipofika. Wameelezea kwa mfano kwa mambo ya ufisadi, mambo ya wage bill, mambo ya ugatuzi na vile ambavyo ugatuzi pia unaweza kuendelea kufanywa uwe bora zaidi. Na hapa tumekuwa tukisemezana na wananchi. Mambo ambayo yanadhihirika wazi ni kwamba wananchi wana uelewi mkubwa sana katika masuala haya ya 10 point agenda, masuala ya utawala ikiwemo kuweza kuboresha ugatuzi katika nchi ya Kenya, kuweza kupambana na kupigana na ufisadi, masuala ya kuweza kupunguza gharama ya deni la